e counties of Magaluo. Kabisa. Aya, Tom Nduku, Papkoren Mari, Tuolo Mawayudo Karka, ogana nigi paro mopogore opogore. Ka iketo sirkal tesre, imanyo gimoro. Ka iseyudo gimoro, tiyo ne jopiny. Gintiere kar kanye kachelo koda ka ote ma iwinjo modonjo kar ka gi kama wachomo koro kaka oganda iwinjo kanyo nitie duond bura mar ODM makoro ero wacho ni ero thuolo nen ma duond bura mamoko bende mondo mi odonji kosen mana kacha ingeni kela ngama dwa go turumbeta Ruto koro ingeni abe owen podane level no stage no nakala chon Podi tinde naso we no bigo gima dwa na wachi koro clear fast ingeni sami kelo ngato kaka ngamo sebero nyaka senator to ko wuoto ne go wuo kan go paro matut sami wacho wach mar niya efficacy trial will tell you ni nyanya na pedi piny Nyanza manya luo nyalok mana i piny Kisii Gumeru chogo jo Mombasa teme matin but kama en ye predominant minyalo kwane with the population ngeny mare mani Western Kenya kiriwo piny majo baloya gu piny luo iwinja so sami wacho gimoro no president otimo nango otimo nikech odwaro mondo obed supported national government obed supported gi income ma joka golo iwinja kora dwa na ogi siasa mang'ani dwa keta Ruto dwa ne ogi no wuoyo gutoma adwa ni kora wuo as a leader of the country iwinja be the president kaja enu ngega ne we can bring an income man national government nyalo benefit ye wabro migi employment iwinja wabro migi taxes mane momi odwa no ger gicha te momi wawacho ni kigere this time round japur kikwe woko sami woi wach ma pidho rech recho kibidhi pidho i piny central nyaki pidhe mani piny luo wane mwan gi nam kod jo Mombasa minyalo pidhe giche ni feasibility study omiwa the advantage so sirkal biro nikech wan to sirkal biro nikech nitie gima gidhi yudo ma they support leadership mare for the time mentie kendo nyalo gero go other incentive manyalo konyo piny that's why this government is coming omiyo ka gi joma beyo gi think out of the box giwuok kama gintie no gichak think gima tiji luongo ni strategic plan ing'en ni kisungu besi mogwiny maber jogi githagwa kabisa so the truth of the matter is ni jowagi giwewe ni president obiro kacha ni president obiro nikech nitie president obiro konyowa no wan gi a position ma government nyalo benefit go kuomwa koro gimonego gikonywa go en sama government benefit ni wan luo to wadonga no iwinja is the government rakopo ni taxes gidhi be wanyalo yudo ndara ma sustainable be wanyalo yudo school maber be wanyalo yudo industry ma support employment within the locality ma the area iwinja magi kik maparo ka gibedo gu president to nego giwache ne to we biro no wan sijui ni president obiro koro yaw gi wane mwan gi what it takes for the moment iwinja niki kirango jogi apart from oduma ma Rift Valley majani chai kethre ineno ka jalo president ywak pile ka kahawa kethre ineno ka jalo president ywaka iwinjo wan wabe cotton marwa no kethre magik monego gidhi gi wuoye no wan to wanyalo offer this kata doko ni sirkal okwa cabinet mosobetie koso discuss gik mwanogo wan gi law manyalo produce cotton wanyalo produce millet mondo uduok no breweries manyalo miji employment un bende ubro yudo pesa nikech jiko metho to tax oyudo magi gik makoro nego jogi discuss iwinja emomi iwinjo ka chako ne ni kapok nyogero mai to adi sort out pi madaru jicha kech picture koso daru ji na waste chone kwa tindo kwa ni suto ne ka jukano dok after to nyiso ni koth koro chwe ang'en rechi dhi lunya kitok dala either stool tichwogo tong angi big moro mibulo you understand that is how we knew kano but nyamunga noduogo bolose so gima
jowa ma temo ringi tiendi UDA otim. Ing'eni kacha be jirieke ma jogi kodhi wich magin goni soon the president bro golo gi wako. I'm telling you for a fact. Yo maneno gidhi ni kagidhi ni president bro golo gi wako. So my view en ni gima jo piny ong'i o gik ma Outa wacho gi. En one the feasibility study will tell you ni kidwa uso sukari manyalo miyo sukari bed machipi Kenya ka bo bed sukari mar industrial sugar. Iye gumiyo kambi for the Kenya ka. Industrial sugar ni loso miwani only. To kod kambi moro no kero gero. Game kucha family maro kero former MD mar Kenya Airways. No gero kambi moro kucha mama chabe no the absolute. Mane mo mi industries opo the Kenya ka. To ke wanyalo rejuvenate bwa duok miwani. Ke miwani no ngini nuclear maduong kabisa ng'eyo. To ng'eyo ni en ang'o miyo ang'o sotimre ka president wuoyo ni dhi makiji. Spare parts no nyiew makambi gi. Masinde gi odhi obsolete nang'o. Gichak dhi kambi mag indi matiyo gi. Mok gibi wange spare parts go kuno. Why do you want to buy time guji? Odhi kambi mag indi matiyo gi moko binwango part ma machine kuno. Oko binwange spare part ma machine manonyiew kanyo kuno. There is where we have a problem. So gimado anangis Senator Machon. I don't know chak think out of the box. President okobiro kor wan ntigi mobiro konyo wago. Obiro nuwa be wan gi manyalo konyo Kenya. Manyalo sustain his leadership for the time being. Owo kodwa maber. Nikechani mi hata mi. Yes, to be the count disciplined enough. We already know the community maluo. Community maluo one identified through a certain spokespeople. Iwinja. Ne wawuoyo through the church, through okulu. Iwinja. Mage jo mathundi jaluero ngama nigi chia. Ok ngama luwa ji. Aya. Iwinja. That is the truth of the matter. Jotelo manigi chia gi bende koro wanyalo ga winjo gi mondo wach ni mai gi mage wacho to ka jok moko wacho gi mopogore ang'o miyo isemo kana gikono gi mopogore nikech thuolo mantiere godo onego bed ni warango ne governors to wacho nade gwenge mopogore wami nyiriri 30 dakika achiel adwa duoki gima nye jogi timo jogi kema nyodhi mangine magiwacho ni convince president manye president dhi Nyanza nye gidhi katiri luo elders gidhi katiri ja kanisa moro kata ongonyo gedin Kisumu kanyo musiepne did he go to approach him ipano ongonyo gedi chako gocho ngtaja komrela ni ngeni jo gini obiro iraka to gidwa ni president obi tawadwa nwa madhi chai mondo winjre he will refuse okonyal tamare sani winjo ka giwacho ogola ka ogola is not about the president much is the law mane joko ukito ma in fact the Kenya police ani inena Kenya police obviously be onego copy the army mondo succession to bed gima kata ko IJSU to nyalo donjo kran jo national intelligence o nyalo dhi kran jo prison mondo bed gima traditional onge kama president ne nyalo block gugicha nikech ingene those are disciplined forces they can rebel so for you to have a continuity to bendo ngeyo very well niki soming at CDF he must be disciplined to serve the country iwinja ogola no bokofu makomi opportunity to be rogue no gimone go penjwa ma onego bed happy about ma paro no nyalando ka nukoro gola no bedo jatend jolweny to ndiki joluo 1000 that is when we can say they are influencing anything to ka gik moko bro dhi bedo normal it is nothing so my view any former senator think out of the box or bedo with cheap politics ero kama na nyato Nduku kendo pod wantie kanya kuna moge jwang mana mondo mwakoni ni koro kawaloko tanga wachome kama chielo